Tiene mbele weche manyien ni riwruok jopuonj mbalariany ma Uasu kod mano mar jotije mbalariany Kusu okwayo jodito mag sirikal mondo many yor kwe kod lalruok e kindgi. Riwruogego wacho ni mutni mag siasa mag thicho jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kelo luoro ne jopuonjre kendo nyalo rocho nyaka somo. Kaka jafwambo marwa Fredrick Omondi lero, tend Uasu kod Kusu bende ywak ni sirikal koro keto tenge ywakgi ni mar nyaka sani pok ochak keto e tim winjruok manyocha giketo jumbe manok mokalo. Kane giloso e apis Uasu mani Nairobi, jotend riwruoge jopuonj kod jotije mbalariany Uasu kod Kusu ogolo ywak ni ywaruok mag siasa masani dhi nyime e kind jotend piny e pacho kae, kidek rocho arita nyaka mar jopuonjre kendo rocho chenro mag somo. Whereas the political tension in the country is not helping the situation either. It's affecting both tripartite and bipartite agreements, such as CBA implementation, thereby exacerbating industrial situation in universities. It is affecting stability of other learning institutions across the country, causing anxiety amongst learners, and in particular, jeopardizing the security and the sanctity of the forthcoming national examinations in our schools. Kwayo margi en ni jopuonj kod jopuonjre oket kwe e kinde ni matwak dhi nyime mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ka bende ginyiso od bura mar Senate kod doho mondo otimana kaluwore gi dwaro mar chik. Further, we urge all staff and students to remain alert to reactionary forces intent on incitement and maintain calm and restraint. Ne gidhi nyime ka gikwayo jopuonj kod jopuonjre mondo otang' kendo oket kwe seche ma chenro mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime, kendo nyiso Senate kod doho mondo ong'ad bura ewi wachno kaluwore gi dwaro mar jopiny. We urge the relevant arms of government to resolve the protracted national leadership crisis in the country. It is our view that both the Senate and judiciary have a responsibility to protect the interests of the public and workers in general as they discharge their respective responsibilities on the subject matter. E seche gogogo, Uasu kod Kusu okwero sirikal owek tiyo gi thuolo ni mar badhore ne keto e tim winjruok manyocha giketo ne jopuonje kod jotije mag mbalariany manyocha omiyo gichungo ng'anyo. E wi mano, gibwogo ng'anyo chakre juma manyien poni ok owinjgi. The government must not take advantage of the current political crisis to backtrack on the recently concluded return to work formula. Or we go back to the streets. And we are giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Fredrick Omondi, Ramogi TV.